Luo, I don't wear kodu. What's up, everybody? Ogah the Tap is in the building. Koro, guys, I'm gonna speak in an international language because it is for international people only. The rest of you, so many subtitles. Koro, in an entertainment industry, mar onage. The reason why it is struggling is because if we start with, let's look at music. So in music, the music producers, Magluo Nation, Ungegi, I'll not mention them. They are very talented, very, very talented. But in discipline, hey, Omera inya bag nigi Luo producers bikoni throw. Bipenyaro ban okiero pesa, okidwa pesa, dongan yose chuli, okitim ne projects ne. Gikao projects mangeny, mo ginyal timo, matamgi, to giketo kongo mbele gimon. Ngato afadhali uketo priority, mondo odhio chuopi, kar mondo timo onde. Yani, most of them don't know which one is an asset, which one is a liability. Pache moro kone nini kechkoren stasani, ko chuopo pesa ni oktivi kumadede. Buana. Koro jogi, en ma chuopo marokombe yao. Gikongo. In a studio, producer nige kongo. Odwa no mer. Odwa no koni kaka en star. Odwa pull new star. Odwa koni ni the direction mare. Project is a team is a chule. Oko deliver on time. In discipline, ego giketo ka omera. Ego producer keto ka. Kori penye ni kuomja tom. Gi producer. Nga machulo nga. Omera producer star maki chopo. Hey. Tiko no jo wado wageni bwana. Madembe gionge kumaki dhie. Wamanye pesa monde. Kwa manyo pesa. O kwa bokoso madembe. Wapi? Ogoro project no wabo timo badaye. We mondo haringe kamoro kamatin. Onge kumori inge. Moko kata madembe gi studio. Mipenyo ngani bwana. Focus ere. You need to separate the two. Wayening dite wachueto. But kocho pokar teach. Titiyo Monday ekidhi timo extracurricular activities. Omera gima tago Luo Nation sani gi producers wa and man ego gi indiscipline. Number one, aya wasani jower mago emoko. Jikoro concentration no change. Ji perform to karmono ngato perform, they want to be better. Jingi temo outdo each other. Wana aninge na anestamo longane, okanya wer kangane poko wer, nyaka ngane wer mbele na, okanya wer mbele ngane, sijui ngane, sijui ango. Very useless thinking. Casto, get you the same one, get date the same one, yani, iwe jogani, ngani, mama ni nengi ngani, to mama ni kaugi ngani, to ngani bose chame, to, hey yawa. Bana, do you know the ratio of women to men? Ginadi. Lakini gin makanyo. Nyegesa kanye gin makanyo. Benelix kanyo. Greenspan area no. Mara gidi Migori, Bondo, kanye Umabei, Kisumu, kanye same. Don't mongo bongegi. Give it to get last to get pang to get yangane. Koro gin mana the same men fighting over the same women. Focus onge. Jok think at international, jinimana local ka. Anadu wana diagoche pub moroka nyalenda kai kagi nene kama nini. Same. Koro batlen manakanyo ego bende onge gini nyakono ngato. Jok yudo pesa bwana kineno ma show ma jok goyo. Aseka bedo semoka go kwano. Awacho niya we mondo agaga very simple mathematics. What if for example an artist nigi show ariyo per week. What kana ni chule mana minimum mar 1100. Mano 200. To ogo edwe. Mano 2 times 4. Mano pesa di. Odong mana 200 pesa no chopo 1 million. Mano tax free. Kore ngi bandmates geni nini. Kata ko keto jo band gini oketo gi salary moro nini. Kata ko chulo gi half teno dongi 400. Duwe ka rumo to ngani nigi sling 1400 ma tax free. To mano bearing in mind all factors are constant. Wakera kera nyoto mana shows ariyo per week. Moko timo shows 7 per week. To pesa no begionge godo.
dala ji poko gedo, jomo gedo dalo gedo udi moko akiani machalo nade. Nairobi ng'ato poko nyiewo, wate wadak kapango. Tikoro ng'ato ni bwana, gini ok budh ga minga. Kiyudo majan mang'eny kama, pange ngimani. Wapi? Ikona nadi, ikona ng'o. Kunya kona. Moko metho to riembo. Moko chope show kagise wang. Bwana ena ng'o. Gilaro gik moko ma useless, seriously. Kasto ng'ani rumo, ng'ani moko terore juok, moko irore. Moko dwa nego jowete, giketo ne jowete gisume chiemo. Very unhealthy competition. Bwana ukigo kolabo ng'ane ndo kaya weri ng'ane, awere kode nade to timo. Bwana, you don't know what collaboration is. You don't know about cross pollination. Kila ngaten mana star do onge gima un godo. Ne kaka wasani magine ne gedo. Jorabuon gedo jogo nyoplode, jogo tima ng'o, jogo nigi akili, gigi organize. Gin kata gidiek girome moko gidhok moko dala konye nyiedho, dairy farm moro. Wasani wanigango. 1, 2, 3, you can point them out, maybe 2 or 3 of them. Finally, event promoters and organizers, jok moko madhiang mapokarwara yudo bende. Dhok lilo. Gi manipulate wasani to gitiyo gi wasani to ng'ate miyo pesa to kawo to pesa mochulo wasani pesa moro ma stupid ni bwana bwana ngeni pesa no onge bwana bigo kaka bwana mi 50 give me a 50 then gi band ten gi jower en gi jok moko o take care of other people tok ni onge gi bin godo lakini kori ng'ama ngudi joma chuny gi oting'o mudho idwa maninya nyasa mana wasani tineno. He organize event afadhali ichul ng'at moro ma oko pesa mang'eny moloyo ng'ama ichulo watni. Jaluo wadu idwa ni chulo pesa moro mofuo lakini wasani moko gitu kodi dwa chulo pesa maber. Nya bwana, in boy na bwana, bimondi gocho bwana, waboro neno kakwa tima. An boy ni Joma dhok kabisa. At the moment kaka waendelea ni onge kumwadhe. Unless we change onge kumwadhe. Change or perish. Wabo beda kama kawoni winjo Musa bro biro to mako Musa Musa lal. Kilo kidogo osito kale lal. Kidogo ngane lal. Kidogo ngane lal. Bwana. Kwa ya wengewa bwa biro pamoja sani bwa chako tiyo kanyakla wachako bedogi conversations mag investment saving wachako bedogi mentors joma dongo ma jogi ng'iyogi mabet pingi wasani to kono ngene bwana duok wi maduong' no piny nikech wiji dongo ma okinya kono ikono bwana winji adwa mako Musa tadwa mako Inda tadwa mako Dola tadwa mako Sito tadwa mako Ng'awa tadwa mako Ng'awa bwana wadwa gero plot kanye Kisumu Manyata koro dwe ka dwe kila ng'ato moka 200,000 to wada nyiewo puodho ni to kama my plant to kokiyomo to my mata to nini to jidongo to producers bende berka gibedo gi producers guild mikono gini kamae kaka itimo you can't stay with someone's project for this time nini kama acha but kwa timo kamano onge kumwadhe ati nangi ya kama koni bwana kati tem loso gijiko bwana wabiro kama pamoja wakonyire uru bwana guide uru ineno ka ngato lal to jok moko dwa kata guide ni bwana what do mean ilal matin duo koni wetimori kama tim kama onge kaso waro mo to kor wan master kor mo sore kama star ongeche seriously